Jagore migao mararita Dr. Raymond Omolo onyiso jo bodaboda e kaunti ma Homa Bay mondo mi othegre chuth gi jo siasa moko madwaro margi en tiyo kodgi mar kelo tulo kod kok e rombe mag siasa. Omolo koni sekta mar bodaboda en sekta maduong' ma ok ginyali jo siasa tigode chopo dwachegi mag siasa. Jafomaro Ali Abich negiler. Eromo mara gi jotend bodaboda moke kunde chung'ute buche mopogore e kaunti ma Homa Bay. Jagore migao marita Dr. Raymond Omolo ne okone sekta mar bodaboda en sekta maduong' ma ondiko were mathoth e piny Kenya manyaka miluor. Ne okone jo bodaboda e kaunti ma Homa Bay mondo kik yie ti kodgi gi jo siasa mar kelo tulo kod kok e rombe mag galamoro. Ka okone sekta mar bodaboda en sekta maduong' ma ok nyal tigo mar nyayo tulo, kama ne okonegi mondo githegre chuth kod jo siasa madwaro margi en tiyo kodgi mar kelo kok e rombe mag siasa. Ka higa manyien ochopo ka ji dok e yiero, piny biro yiero jotelo magitimore nade magidwaro kaluwore gi kaka gisetiyo nang'owa gisetiyo ne jopiny. Omiyo adwa nakwa ogandawa sana jo Homa Bay thurwa ka wabeduru jomohero kwe, kik wathu jotelo bende kik wayienegi othuwa, kik wayiene nyithindo kata vijendewa sana jowa manie bodaboda ni dwa ti kodwa mondo wakel tulo kata wakel masira. Wang'e dwa chuo ng'ato pala, samoro dwa wang' gir ng'ato kata dwa wang' od ng'ato. Wabed jomohero kwe. Nikech mae dala gi PS mochung' ne weche arita kwe. Ok nyal bedo ni walando kwe e Kenya mzima to kwa biro Homa Bay ka to waonge kwe. And sama jo siasa wagi bro wuotho, wami ng'ato ka ng'ato thuolo mar wuotho. Dr. Omolo bende ne okone jatend piny William Ruto ni kod jo bodaboda e chunye kaluwore kod tich magitimo e dhiro chumi mar piny Kenya. Bende ne okone apikni mane omaki kendo dinegi tesende mag obila mopogore e kaunti ni gi ketho moko matindo idhi we thuolo. Kane okone tend bodaboda e kaunti ma Homa Bay mondo tudore kod komanda mar obila e kaunti ni eneno ni apikni makamago we thuolo. Maybe ulisahau kuvaa helmet, ama ulisahau kuvaa reflector, ama insurance iliisha na au kukua umekumbuka imeisha ukakosa kurenew. So kuna pikipiki mingi zilikuwa ziko kwa police station, na Mheshimiwa Rais alitoa agizo, na leo hii Regional Police Commander amesema zile pikipiki zote ziko kwa police station on account of petty offenses. Tukitoka hapa, nyinyi kama viongozi mweleze wanachama wenyu waende kwa police stations. Signal imepeana hapo na kiongozi wa polisi hapa Nyanza region, so that tuendelee na kujenga uchumi yetu ya hapa Homa Bay. Jotelo mane otino Dr. Omolo romo makamano kama oting'o jaod bura Mandhiwa Martin Owino gi jaod bura mar kaunti ma Homa Bay Dr. Joyce Osogo ne okone sekta mar apiko ndiko were mathoth ma sirikal mar piny Kenya onego med sero gi lwedo. We need to have an app like Uber. You need to access digital space so that you can communicate with you just do on your phone. We are working with ICT ministry to do that for you. Kitambo tulikuwa hatulipwi, sasa hii nataka insurance mkatie kwa ofisi yenu, si ndio? Ndio pia tu comply na sheria. Na twende driving school tupate leseni. We are a reformed sector. Bana pia ukiangalia kama miaka 5 imepita, wale bodaboda wa hizo masiku na saa hii si tumereform? Sisi tumechange, and that's what we want. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.